Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi ni piny owacho koro osechako chenro mar loro kuonde jot ma Kojolo manyocha oresie ji mane oula odar e miechgi e gweng' mag Mai Mahiu jumbe 3 mokalo. Komiti marango midhiero mar Mai Mahiu otimo limbe mondo mi gifweny weg udi mane pi oywero. Udi 11 to yangi ni pod chal margi ber kata odoko ni pi oula ne omonjogi. Kata kamano, jodak mamoko ochwalo ywak ka giwacho ni gin gi luoro mar dok kuonde ma gidakie machon mar masira ma kamano nyalo timore kendo. Piny owacho biro chiwo siling 5,000 ne anyuola ka anyuola kuom dweche 3 ka chenro mag konyo jogo manigi dang'ni paro bende idhi tim. Monday jioni ndio chifu akakuja akaona kwamba kuna watu fulani ambao hawajadhirika sana. Kuna mabaki za nyumba, kuna mwingine nyumba yake inasemekana anarudi na nao wamepewa unga warudi. Wakaambiwa watarudi kwa nyumba zao. Sasa wenye wamebaki tumeambiwa tutafute nyumba mahali ya kukomboa juu sasa hapa hatuwezi kukaa juu hatujui ni mpaka lini. Tukaambiwa tumepatiwa 2 weeks. Kila mtu ajipange, aende tafute nyumba, aoneshane ndio aende alipiwe 3 months na upewe chakula na upewe 5000 alafu sasa tuondoke. Je, swali ni moja, tunajiuliza aje, tunaenda kiaje? Tunaenda wapi? Tutafikisha wapi? Tutafikisha wapi na hii maisha? President wakati alikuja alituambia mtu nyumba yake iko karibu na maji asirudi. Lakini chifu ametuambia turudi tukakae kwa hizo nyumba tusibo na hiyo maji. Sasa sisi tunaomba serikali kuja tu mtusaidie, mtuambie vile mtatusaidia tutoke kwa hizo maji.